ni wuoyi no berna to ina sanyisi no nek kuonge many na wuoyi no komondi madhi mija maber malich ya ber moloka tama berna itimo tim marach inyaminwa ta kweri ka unyako machielo chak ndawinjo kaka ipake ni ane maber moloyo imbi jaber bera nyathi wa Elizabeth kore sechwanyori achwanyora matek adhi menyo ni nyuwe adhi yudo ni maber wadhi achaja adhi achaje simba Jagam aduogo yaye adhi bedo ni maber okadhi joga bro kelo na ani na tema ngoto be aber ko suko to na suko maber molo nyami ahora chwanyora mokani Allo Semeji intie antie to nyameruni be intie ot ka dia wuok matin giwuok giwuok gi Semeji matin to di kecha nitie wach moro onge onge wach moro mo kik iluor mabe ayo otimore atima maber ayudo ka gionge ing'eni Semeji ing'eni odaka ine osiepo oda kabisa ing'eni kata idongo ka iwinjo awinji ine mawinji ine osiepo oda kabisa nitie wach moro madwani awach kodi wach ok wach miparo no yaye Semeji nitie wach moro gidhi mabor ok apani gidhi duogo sani Semeji ok ine kaka wanot ka ok wan maber ahinya ok mano ting'eyo to ibang'e ni yandi we dichuo ibiro ka chwanyruok uto ka ng'eyo kadwa donje mano ne odi koro Nyasaye oseringo ni maber wacho ni ruth oseringo maber elainde umenyito be misieko ga gi weche na nyisi ni an pod abro konyi Yesu tiyo taling' koro nitie osiepa moro madaktari iwinjo mabe minena wuok kani arodh nogo manen apaya iwinjo ine mawinji awuoyo ni kode iwinjo awuoyo ni kode gokinyi minena wuok kaka neno udhi omo picha iwinjo minena udhi omo picha ta abe bang'u no awuoka ai tadhi arado kode mineno kora biro ni ng'ise ni yuori moro nitie anyise to dako bi piyo nyisa sa par mabe neno seromo iwinjo ochiegni mana donjo ka mabe alamo Nyasaye obi yud ka nyameru pok oduogo unengo bi piyo kare ibe idware to king'e ng'ombejo kaka nasa chwandra gi chwara ting'ene ko ipecho na kamani wuoyo na nyaka gi daktari an pod abro konyi daktari no ber nyore ko bire li to chamo pesa die dwe ke par oduogi maja ja pesa kit long morwako egwen ka indise neno ng'arwa ka long ji allo ya riwero pangane gi ayono tete mago te daktari rwakura jalma podogo simu thank you I'll be here there kitu 2 minutes 2 minutes ba erokamano aneno kitimo kaka ne wawinjuri bed piny asechopo chuori I am here kamano koro daktari mondo mi wakony weche koro apani kata kidonjo papi seneno koro mana kaka ne wawuoyo cha kiki moro cha to kiki wachi macha ne marwa kodi wachi ginene moro mana nyisi matin cha ere nyawadgi idwaro gi ariyo idwaro ariyo kosi idwaro achiel owuok matin to kan koro mayude mabego bas koro gimiwacho no ber mar koro mana kaka ne wao ginene chato koro macha titimo mondi macha ne marwa kodi macha to ka gina kamano macha to wichadi koro mane mitima mondo be wawere aweya macha to wichandi koro mae ng'a nyisi daktari daktari tawinjo kiluonge ni daktari kang'e no thiedha ma onyalo nyisi my name Elizabeth
Elizabeth? Yeah. Liz? Liz. Okay. I am Dr. Ojike from London. Oh, wow, Dr. Ojike from London. Yeah. Ah, congratulations. Good. And you look so beautiful. English mi wacho mang'eny go. Inyathi mwasomo koka. Iwinjo. Nyane simbi aoro ni message moro. Ioro message? Not. Not ka. Ang'eyo. Kesetimo kamano to kapi. Ibro miyo bando We wendo wuo kod omejo yawa. Weche interest mar wuoyo koda. Weche wasetieko. Yeah. Aweyo. You are Elizabeth? Yes, I'm Elizabeth. Okay, that's good. Me pia, I am Dr. Ojike from London. Yeah. Okay, that's good. Okay. So, can we go? Can we go manade? Pok ang'iyo simu. Ng'i piyo mirudori ka gweno ni. Ne long morwako. Magi jok mage bodage dala kae. Amano to mana yuora. Ma yuori. And home is what? Home. Weche itieko. Dong ler. Weche itieko wuoyi mange wach. Cool. Mano marwa kodi. Cool. Piyo. Tinde dwa lose maki. Iwinjo. Lizi. Iwinjo me. Ng'e maber ni iwuok e dier oda. Lizi ipar chien. Chien nyaka par kuma wiyo kuwilo. Ipar chien ng'e ni ma daktari. Ipar chien. Tigi wi kanyisi ni par chien ti tigi. Namba na ok ing'eyo. Kamoro pok inyise. Ma nyise ine miparo na gik manyise. Wach piyo. Ne. Time rach. Nitie ng'ama hinyore ward wach piyo. Ne walal bed kanyo. Kasirie. Ne kikilal na gimada. Nyameru chiegni biro. Adwa ni wuoga sani ma daktari odhi gi ndege. Kare gen na wabagwa. Odhi gi ndege iwinjo. Koro wuoga sani gi luo kanyo. Hello. Ka ulu. Yeah. I am coming. Ne kasirie ng'ato to e ward kasirie. Ojike ba ami dhako baba. Aneno. Koro ana wuo. Reta uru. Ai. Adi yo ya luru ka. Ai, nyathini kende bol miwe mano omuonyo jwala. Oromo. Ne brax. Ai, okay. Ojike di yo yawa. Nyathi kendo. Awe mako nyathino kama nambe gin ahero asemigo. Kamano. Odi ka separate. Ang'o gini? Ima imbi tuti gi koni. Achaka duogo. Iduogo mang'o? Ma gwenga ale mana adhi ka jaduongo roche ka. Ma welo kawuono wel ka wela ta. Ma kona muor ka bi. Nena minoda kono. Tanene awuotho ga kono. Nyombe ima duonde racha bi penja kumodhi. Duonde rach ni kendo na. Ema penji. Dako ma kendi buko ni duonde rach. En kech manade menyako sugle e dogi moko ka. Ma wito chato wangi. We pimo ga wiya chief. Ng'eni kata mondo yiere chief wane mane wachung'e ng'eyi. Ibedo no yiera tok li. To penjo mana penjo. Ipenjo ang'o? Nyocha biro kairo kin gi rwedhi moko ariyo. Rwedhi koso dwesni? Dwesni. Ok mana penjo separate yawa. Dong ng'eni chiega. Ipenjo gi ibidwa kendo. Ma penjo dong ng'eni chiega to notho e pi. Tana nego chiegi. Ne ok inego. To ma chigi no adala. Ne ok inego to kata an kancha bira neno welo kata koni o Nyasaye separate kaka waseago mabor ne nyalo miya moro. Ang'o? Jak yande wach chon. Ta wacho chon da se biro separate ng'ina misumba dala ka. Mino da dong ng'eni pi no ywero pi mano kugo kombe. Kawadwa iwinjo. Wach no to ber. Chief ok ineka. Benja wacho ni kel na office pok ikel. Iwinjo. Mayande deno ka maduong madit bane ditni. Enta semiyenga. Chich kodu. Nyaka benji gima dhi mbele ng'eyo separate. Bata moro nitie ka. Ka moro nitie ma dala ti wad lakini sani kaka ido gionge ni. Ya nitie achiel pododo. Iwinjo separate. Malando cha nitie. Ok anyathi pim wiya. Iwinjo. Nyocha wacho ni kel na nying nyiri go mondo akete list. Sani ka dango tho dala ni ka ida timo na. Ang'o mudha dhati chief. Ne diyo. Wang mimi ang'o timore? Nyocha wacho ni kel na nying nyithindo manyiri mecheni dala ukama. Gibo biro. Kachuogi manade bibiro nago kayo. Kachuogi manade. Kachuogi no itero gi kachuogi. Nyiri kose pong biro dhi tedo to ndiko gikuru. O biro dhi. O ibiro biro. To
ng'ane mani wuok go iri Evelyn mi wuok go iri obiro awe mana kokwama ka awe mana kokwama kanyo budho gi nyar kwan iwe nade wendo manyore kobire gweng ka endi ere kaka osechako ng'iyo gi ng'ako kwamo kut obiro yae nyako obiro nade Elizabeth donga weka ire ng'ani weka Elizabeth iwe kanyo donga weka an makoka donjo kama ng'ama yudo dala ka onge makata down wuok dala kate uwe dhot nono Elizabeth na weka TV manyore kanyo TV udwano kwal TV to san tunge kuo dala ka mano samara Elizabeth okore nene oluokore manade tie baf kanyo ke makalo kare samara ri are matino nge kumodhi chief wacho na wach moro ka mineno biro kan kik bed ni gimo wacho na nadi oradi kodi ka un gi kamoro ka to kapar ka nitie kaka wach moro chal ni upanda wach mane ma kik bed ni en kaka paro no en wach mane iwe nyathino kanyo nyathi dawe ka gombaka gingiri wetin gombaka gombaka ibiduoka ni gombaka to koro idwa na duki na gombaka gombaka yure ni nen nyari idwa kwa gomba yoko chogo kumo nenwe yoko chogo idhi e omango kumo nenie yoko chogo kuna dhiri era waya moro ni kono wayu moni kono keta e ler nyombe kik wachwany ringe mirimba donga keti dongine mi chako na gimalo makoro paro ni ane ma biro go to kik be ni dagwenya oka gwenyi paro ni ane ma biro dagwenyi to wadaka ya idwa gwenya okanyal gwenyi omigi moro do gimoto pokolo omigi moro pokolwaro yae pokolwar manyiso no sedhi nge na pimi isete ato donga ko kawo biro kakato nyako kawe mokawe miya nus dongo odhi dwaro gimo odhi manade pimo wiya mano nyako no duog dala ka we pimo wiya nyombe we pimo wiya we leo chunya anagoyi no mano nyako no duog dala ka okinyal bidi paro no ane mana biro go der wuor manade nga opidho nyithindo ko ka jumbe ariyo nyaka gibika nga apidho jumare dangisa ni pidho we melo koda wach yom nyathino we chung koda amne ko se diode okao we chung koda danga din nyim nyame none saka diam we chung koda ndalari okay bed piny nyombe ka awa ni dioro pesa ni ko research wanyuri odhi oro manade ngato nyalo ni nod ngato dalari to pod nyisi ni dio ko dio gine mo neno kasoro owacho ni koro kasoro nge nyako malongo chino nge kasoro diom nyakono kasoro ngoka diom nyakono ko kinyao metadhi kenda oka nyaki omkose dike isechaya okachai isechaya achai nani diom nyakono nyako kao diom omecha mana ero malich kikiweni en mor mara ka koro kikiweni mor mara ka wuok dala gi wuok dala adwa medo dau adwa medo ngoni adwa medo ngoni we miya kisira ne listen we listen manade itere kanye inbe iwe ka gi na we ka ma chifu ka bodore ni iwe gi nga mi we ni we abiru ka banga ando na wuok ka we ikode adwa ngenade ni okeyude ano kayude nyaka isenwango ka itero kumite okayude atere to an koka duogo koki duogo mani se kawe se kowe ma chief ne bodora bodani daki penje gimo bodore ne chief akara wacho ne pare ni we walo pare miya nus ang'eno mi ami mana ka indi miya kaba mi nade to dongimbe ini indongo koni ndongo kalis kare dwa walo amba ndongo ka hivi koro ko mi to ise ndongo andongo to dong pesa ta indi miya nyombe idwaro epachi baba omiwa wate maro epachi omiwa te aembele na dako kururu we maka kimaka adi manyo lisu kumode ngami di man nyombe iduoka we nyathino dage ode mos we nyathino dage ode mos we nyathino dage ode ne bedka daktari manje fuare kanyo kemisa mi daktari manade dony nayo kanya daktari se mi amba di manye we nyathino dage ode mos to imbo kiwe hivyo dage ode mos nga Eve manade kadi yomo Eve aduogo aduogo amba adi yome nyombe adi manye biade ya mati tu sisi kulok nyal bukulok nika ikendo Elizabeth mano dondruok mane machako winji magi eladi kucho tidondri nade apenji kawo nyamera biro wakati mogam nyameri mane makao Elisa donge kai biro goga tok no miya nyako do chuori mano miya nyako chuora ne miya kaka ngono yathini sisi kul baba osi biro dware manya tisi Elisa woga ko Elisa onge dio mo pikucho cho mako ko mane biro Elisa ni odi ni e pi odi mai gwenga di mako kana danyo no sengi kumimi en wach mane
Nyathi dok. Nyathi mane madok? Eliza dok, baba Eliza wuga ne oko. Eliza dok ngeni nyapodi nyoche dhi sikul. Wuga ne oko makare chei kore ka madho chali chei poko donje iya. En koko mane gokinyi. Ndani kawo nyaka mapoko iwuoyo koda mondo ngisi nyathi dhi sikul. Dong na chulo pesa. Imiyo nga. Dong na miyo churi pesa. To chuora miyo chora bendo nyulo nyathi. Kura nyathi adok anye. To nase yudo daktari moe. Baba se biro ni dok. Baba manade mose biro. Puri nyochi somo ga. Ani choka. Nyathi ni bodi sikul wuondi. Skul mane manyo tempe ni Apenyi somo. dawe sikul ibiro te. Koro in kase yudo daktari, okama sikul yudo daktari. Daktari mumodi. To eh. Ok timre wate. Katek duk na ura duka pesa na ikawe be kode. Pesa mane dhi tiegri gi chuora mano mi pesa na. Tiegri gi separe mi pesa. Duk na ura duka pesa. Pesa onge miduoko, be pesa mose gol kuom nyaka bako duoga. Wuoi. Ini ise bedo gi nyirati. Mama. Iduoko ni ka pesa. Mama wel rumo koda. Pesa ok duoki kata ano. Pesa na dwaro Pesa ok duoki. Igolo pesa di. Na golo siling alufu prabich. Prabich nyombo go. Man kata yie mo koram. Ne kabak nyako. Kabak. Adwaro pesa na. Pesa onge. Pesa na umia makala ka pesa na umia change na wewe. Kaka nucha kaka kutieki. Pesa ni mawe. Mana kia. Na to matisi giduro tedo ni. Ibi adie. Matisi ni. Biro tedo ni. Ibi. Odi ere bag mi biro. Pesa na umia. Katek to yoni mo kukal. Pesa na umia. Pesa onge. Al pesa na madwaro katek. Di kanino pesa ni. Nyako kidwaro nyako nyaso monyola ga ngama moni biro ira. Ibi adie. Dichuo ni dire kaka ngo. Dichuo no ne oko mi nyamin gi. Nyaka digo. Chak ni gidak tachi no man moro ma mi binyo digo. Pesa kami. Pesa di man separe. Pesa kami. Pesa bidi. Nyako ya pesa donga miu. Pesa donga miu. Pesa donga miu. Ok be. Separate no konyola nyako. Ok be. Nyako ok dog. Separate no konyola nyako. Ok dog. Konda dia wuogi babu wako mondo. Kucho. Tiek separate ni no. Katanya no kwa oge. Ochor okawa kamano. E separate no kuminya. Dong manyolo koda nyako ko mi. Une. Ni kawo nyanga. Kwenda. Nyakune. Nyakine pesa na jakit wugra, pesa na jakit wugra. Pesa mana go motongo ka rido bando ngato. Awuoro sana. Ni mbaye ot manya minwo kela. Nyaminwa ni ochaya inya. Hey, malet ni chunya. Ota ilani aninde par. Abiro na ninde par. Okamo. Nyaminwa tugo koda nikech ango. This one was just a start. Start jaland. Kara pesa mitiyo te yudo. Okinge gima timore. Ka nyocha biro piu na pima ng'ato ne kaka chal. Ne dot kaka chal na nindo aninde par. Kaka chal. Dot mutego malich ni ya. Hey, kaka chal ni boke taninde par. Nyaminwa tugo koda maraka. Nyendi mato amaka maka for the time being. Obro de dala ani dong na chami sina dakaro. Nairobi mane me di. Okungo di Nairobi ka obro pango plan ma de. Kender witado chal ma movie run to. Nyegi bate mo. Nyegi kajo. Ka nyocha bila mondo shelter. Ne ui matin. Ya enango kede ja. Kata ka ini kia jalan kia ngo evanade. Intie. Ano kelema. Matim man. Tim mane kendo. Lenga ne mo so ka penji penju. Dangi Ma wenyisa na bed magi begi kwa bete. Mati mane. Idwa to na ko. Lenga ne wuoi matin. Abro twadi go kwajo mapati wilre. Ka andi biro mi ngano go simoni bilema. Dongin. An. Ko yini wuok ka onge. Uchaya ubet gi nyameru penyu riwo wach. Mae ka midake. Nyamino dog no wacho no se loso ko. Mae ka midake. Ha? We TV bida mo mano dot pes. Imakanade. Kama bati kende babati usalokorela kwariwe no owirgi achari. Magi tango. An ba se penjora nikech ma okot monego benadake. Ase penjora to nyisa ni atini Jaland nango apenji awinjo ni Jaland ni ini broka madeso ne jipuodho. Waleni wachni ka. Kikilerna apenji nyathi matin. Penjego. Wachni ing'e kusumato ano nyisa no setiek kodi ni ati oyudo na jaland ngama nigi pesa mode ogoro gorofa koro an kabiro to nyisa no buoro kamoro ni emoninde to ot machal kaman kata yuora an ka king'eya abanyalo dak e ot ayi ka nya abira mar gine ne nya pimo ne ng'ato lo kata chande ma en mana gine no mabro werumo koda wach okawatni wachno an kata wachno chwanya marach isenena okaneni jaduo ing'eya kapar ka ng'e mana ka in milero ri okan gi sama lero ni di man kianya kure mu winjoru go no udoga dogu winjru kendo ma yura
Ma yuori. To kata an kiki par ni okanyal kendo. Inyal dwa kaw yuori. Ok adwaro ka wacho na adwa kawe mano in miwacho. To kiki we ni koro ni agi. Iwinjo. To ma okot minyalo kawo nego nyako maber ni. Iwinjo. Ma to koro dako koko sudak e yo. Mano mana. Ha? Ma yota ma e par muninde maneno kata gikani. Akudu wi manade. Kata ano kanya dako Thailand. Kata dak kende mondo mi olor go tieno. Ogeng mana dot gitari. Biane iwinjo. Iwinjo. Omejo. Abro go igirungu. Wadi chwanyore kodi mang'eny kendo kiki parni my friend. Iwinjo. Ana biro dala ka wuok awe ni dhiyo mupi. Ka duogo sani odhiambo to Lize marado go e dot ko bet ken. Nyathi ywak ma kaka timre onge. Lize ywak magima. To dakika matin to nyamera luonga ni en gi wang. To dakika matin ni wendo ni donyo ni jalan. To kabiro kata gima ma kata kori kawo ja kuny pi. Kata kori kawo ja kuny. Ibiro gi bak linge mos. Wacho ni kori dwa dhi aja bene. What is wrong with This is someone body's property. Imok nyalre. Iwinjo. Ma ot ma ng'ato ok nyal lomi ni biro dak ni jaland. Jaland what is? Omera lengane. Amen. Ambe kura golo koka. Iwinja. Pesa na golo kanyo singel frabit no mana nyombe. Iwinja. Mondo abia ka we yuka kaka yuka no yuka watni yuka nani pesa kanu golo ru pesa pesa mana wane mondi wane valengane so what we do is to go back to the drawing board wanyalo kwendo ko local winja ni wacho ni nigola lufu prabi igola lufu prabi ne kuro biane mati kaka dia vachunga negi kanyo I walo wachi ni machanda kuro ya lufu prabich mi golo lingane wetelo nae wacho mera ok nyake midwaro kuro wacho ni ya lufu prabich nyalo golo to ya lufu prabich ni nyalo meda alufu moro kuro Adek mondo kuro nyako kaka made Adek more with Adek mana segol. Ok nyaka midwar. Anyway, money is not problem. I will see how to sort that thing. Adwa ni meda lufu Adek mondo bikuro ambe kuro watno kura weyo anyona iluto kuri dongi. Bana pesa nya segolo mama okanyaka chaka gold pesa. Pesa ti segolo katamora to wuono to en nga okan. Pesa hii mi. Kura chaka gold pesa mrokeni. Mano gimok nyalo re. Kare ka dogi tek kamano. Yura ema kawa yuda kata koda iwinjo ni onindo ki oka winjo iwinjo ni okoluokre oka iwinjo ni okochiem iwinjo gima atemo wa awacho ni pesa nyase gol monge pesa moma taka medo kendo kare meda maluo tugo koda kare meda prari okanya medi atelo kanya medi pesa no kamedi inugadi an pesa no nase gol sin prabit maracha el prabit marano amoko kango imiyo mama na lufu prabit imiyo mama na lufu prabit elwete kama kuo kendo na oro ne ma via mpesa iwacho no kimedi akamedi itamuri atamora okanya medo dada wadi itingo ga angoni mi biro go atingo ba Adam udwadhi kode to pesa na iwinjo bana ne anyalo bine apenj pesa na kendo bi wadi bi wadi bika da kusetie ko bi wadi bag dinga ne mo yigo kwajo ninga ne mondo alinga idwadhi to silinga lufurabija moto to igine ne angi bikawe dala wacho nyaka temo na ka chief wacho kunyama ya pesa no kunyama ya pesa nyako chief manade we will talk behind itoko nega andung nyameru to andung nyameru toko na SMS yes SMS wacho kanya yiego keningina dwadhi ka chief sana nyaka dhi ka right SMS minyisino adika chief he gine ala wadi umi wadi